Sama Rigathi oken ote mare en owuon kaka jaote. Ma e gima ji yuago nikech gima ne ma okango wacho ni ndalo mane giyuago wach mar cost of living, ngima nengo ngima moidho malo, en ne ok en kodgi. Pok olokore nyaka sani, lokruok oseneno matin, to pod nitie joma yuak ni ngima ni pod ni malo, mibadhi pod nitiere, to jomoko donjo e sirikal. Matin ni shida mar Rigathi ok en ote mare, en owuon kaka jaote. Shida mar Rigathi chakre gi en kaka en dhano, kaka Rigathi, aito gi gimo wacho. Okay? Kaka Rigathi ok osenyiso ranyisi mar telo. Okay? Ma samoro jo Kenya paro ni ne en mistake ni no oyudo nafas mobede e kom maduong' mar deputy president. To ko bet to en mana ng'ama ne pogo ji, en mana ng'ama kwedo ji, ni uno kugo kura, unuonge shares. Okay? To katiba dwaro ni jatelo nyaka be jatelo mariwo ji, jatelo nyaka be jatelo makelo Kenya kamoro achiel. Sirikal gi mwandu ma jo Kenya nikech wate wachulo suru nyaka konywa te, and nyaka kony jomodhier moloyo joma nego. Nyaka ng'eni to sami ipoge be ipoge ne jo Kenya te. Okay? Mani neno ka magi values mani katiba mane Rigathi oko represent. Ade momiyo ni neno ne parliament no riwore, masini to riwore, ma jo Kenya mano chiwo patgi 65% no wacho ni mae ng'ama rach mokoro mo gibedo deputy president mondo thiche oko mano thiche. Okay? Kakoro dhi oko, ng'amo bedo impeached, ichalo ng'amo twe motere jela. Ichalo ng'ama dho kisungu wacho ni bedo banished. Owiti oko nikech timbe ni maricho. Ichalo ng'ama ni jajuok. To jopiny wacho ni juok ma kama ok wanya dak go, in didak kendi. To kama entie no, ema pod otemo nyisowa ni en emoriek kendo en mong'eyo gima onego timore. Malowo wa jo Kenya mane wacho ni ng'ani is not fit to hold a public office. Okay. Ng'ato ka Rigathi ok onego bed ni en ng'ama loso kata, en ng'ama onego bed ni bet oko mondo ling' thi. Kapo dwa ni pod oyale court, to yal kes ne kapo ni court chieng' moro yiene, teko duogo kodwa siasa. Okay. To ponono ne yamo noloko, mano Rigathi. To koro nitiere Kalonzo Musyoka, nitiere Eugene Wamalwa, nitiere Fred Matiang'i ma koro donje gini joma ne ni Azimio chon. Ponono ne jogo riwore kaka gin no. Ginyalo tungo siasa mar broad based. Igeni kidwa ng'iyo ni to ka giriwore ka gin no be ginya tungo broad based. Ni koro kome Rigathi koro kome. Itemo ng'iyo ni to ng'ato ka ng'ato nigi mbi marom nade. Okay? Eugene Wamalwa en ng'ama kadhi ne poni ok en part of Azimio. Mondo Azimio na miya teko to yiene ni area mano dhi chunge ji cha owene ni mondo ochunge ji. Ok apar ni nobedo kata gi mjumbe kata chiel. Okay? Kata en ok apar ni onyalo chung mo win any election. King'iyo Kalonzo Musyoka ok en jasiasa mane ochako siasa sani. Kalonzo Musyoka ne en minister in the 1980s, kapod wan nyithindo mathindo, and 1990s. And all along nitie jomodonje siasa bang'e mosedongo mokale mamoko dhi obedo president. Okay? For instance, even though Jaduong' Raila Odinga no kuongo ne siasa, to jakom Raila Odinga no tuwe mogole siasa kuom higni mang'eny. To no duogo modonje siasa mo run for election 1992, mano dhi mokalo Kalonzo ma obedo gi almost support ma 50% of Kenya. Okay? Now, President Uhuru Kenyatta, nyathi ti Kalonzo, no biro mokalo Kalonzo, modi obedo president. President William Ruto, be kijana ne nyathi ne Kalonzo, be no dhi mokalo Kalonzo. Kalonzo king'iyo support base ne, tere ke support base ne poko kalo ga Ukambani ka, ni mani Eastern Province ka. So the question is, be en gi mbi monyalo kalo go Ukambani. King'iyo ng'ama ni wacho kendo cha. Nitiere Eugene, nitiere Kalonzo, nitiere Martha Karua. Kata mana MCA moko kelo mo. Be menom kelo miyo kata MCA. Kata MCA moko miyo. Fred Matiang'i ok en kata ng'ama onego bed ni wacho sami wacho jotelo.
Okay? Because gikma Fred Matiang'i represent kan iwinjo gikma nowacho gikma notimo ndalo mane en gi telo gi teko mar telo. To waneno mana human rights abuse. Waneno mana kuo mar mwandu jopiny. And so on and so forth. The other thing, Fred Matiang'i pok obedo jasiasa. Uhuru Kenyatta nogole corporate sector to kete minister mar education, to kete minister mar internal security. Kama notie kaka oko. Siasa en nyaka idhi ilumbri gi mama mboga gi jaboda boda gi ng'ama ywa nam e rech. Fred Matiang'i kiseneno kako loso ok en ng'ama ong'iyo lombore gi bedo jambola. And therefore okane kata mana thuru gi kucho manyi wach ni jioro wakecha. Ineno ka ne obedo gi mbi mara few hours. After that bi winje. Non, c'est donc. Okango ini neno nango magi joma ni un godo e